bedo gi society ma civil moluoro ratiro mar oganda to bende oganda bendo ng'eyo kama ratiro mar gi ogiki. Irukamano. VOJ mana kamedo kanyi ni e chik wa kae katiba ma wantiere godo nitiere chapter miluongo ni chapter 4 Bill of Rights. Mane chapter mapani duong' ahinya e katiba ma wantiere godo. To chapter no omiyo gimiluongo ni right to life. Emomine no kata sani kidhi e doho motweyi to hang. To onge ng'ama osetimo ang'owa mosedhie hangman. Ineno ga kakori nyisi ni ibedo detained for life. Manyiso ni biro mana bedo yie kacha to kiwuogi nikech chik ok ochiwo kawo ngima mar ng'ato. Mar ariyo ka ineno gima notimre minjo kowacho ni detention without trial. Ni ineno ka Morris Ogeta marito migosi Raila Odinga no make mobet kiandaladi. Owacho mar Babu Owino. Senator ma Vihiga no wacho ni ne obila biro make mobila machielo emonyise ni senator we wakonyi mondo iringi mondo nikech ni wacho ni kamigosi William Ruto dhi Vihiga to dhi theko kuchocho koro ni make. Wantiere gi Pauline Njoroge mano mak mane wasewacho no ketne nyaka yedhe kano make makata polise mano make wacho ni okegi momiyo no ketne mano. Wan gi ja Mungiki mano se no kawe kawuongi kamani kodine no wuongi matuo okawe go wadgi gi pie mare. Gima paro ni jogi onego ng'i kata babu kani neno ka doho no segolo gi gaucho gi joma no maki ma gaucho nyiso nyaka joni achiel kuom polise obila mano goya obet kae kendo ne girito gi oko mondo gimakgi. Mano omiyo babu ni neno mana kano bedo sneaked mondo mi kik tim ang'owa kik make. Mani neno ka lawyers ogolo statement mano jiambo golo chamo wacho ni chik pok ne gineno maka doho sewe ng'ato tidogi make kendo kanyo ok onego beni gima kamano timre. Tapani gima ma aparo ni koro onego wawuogo obila. King'iyo chik mar obila National Police Service Act piny kanyo nitiere gimiluongo ni standing orders. Standing orders no nyiso obila kaka nyakiritri. Ibro yudo ka jatendi nyisi ni dhi mondo igo mondo inegi. Kochopo kama koro romo to ine mibro ting'o msalabani. Pile no sebedo gania ni wacho ni jatelo no chiwo order. Koro wane watimo kaka jotelo nyocha waneno kambu iwacho ni anino nyisgi ni kata kuonde matho wuoke kik gichiw report mar jok motimo ang'owa motho. Ting'e ni kochopo kama ochope ni neno ka former commissioner of police Ali no yudre Hague. Sani king'iyo case manotero Ali Hague kikawo kome tiketo gi Ali tiyudo ka boxes mane otik mag Ali Hague ka kome osekadho te to polise mantiere bo osekadho te. Koro ing'eni gimonego ging'e maber niya un to nyalo time ka. To chik mar Kenya unyalo wacho ni koro une Kenya ka to oko to ing'iyo we manche neno ka United Nations Human Rights no se wuoyo mo wacho ni kako obila tayo gik moko Kenya ka ok ber. Mar ariyo obila wuon be kata ka wawacho ne gini nitie chik ma protero gi kamoro gimbe ni neno kiwacho ni shida magintiere godo ng'eny kabisa. Nido ka ng'ato wuok e ode en gi shida ne kendo koche chabidhi nyise nang'o ni mondo tich monego ti emomiyo ineno ka wayudre kama to mai aipoa manyo wacho no wacho ni report magintiere godo magisemiyo nyaka IG Kome gisemiyo nyaka minister gisetero nyaka bunge nyocha gitero nyaka task force mar Maragacha magi wacho ni mokwongo kane chik manyien no biro maja mar AP gi regular no team to no gidhi refresher training mondo gibed trained ni kamae e kaka manage civilian. Koro yudo ka AP mane deal gi anti stock koro biro oriw gi regular mane rito jopiny ok nyalre. Mar ariyo jogi kodhi e ng'anyo magintiere gi jogi ok chula allowances magi. Koro yudo ka ng'ato be pod nigi mirima mar allowance chapoko timo ang'owa